Oruna Kidi. Nyocha neno ka Siaya ji owuok gi Mau. No, dipo ni wacho ni onge mbolea mabandia momiyo jopur. Ne kitego gin mana mbolea. Mbolea moru kidi aina mar polysulfate ok en bandia. Kata mar chemicals makoro ne jatend piny Kenya William Ruto kawuono oseyo kuom chiwo mbolea mabandia kata en bende oyiere gi wach mosebedo kadhi aluora ni kaka mbolea no en bandia. Kiwinja matut, winje ok awuoye nying kambi, ok awuoye nying brand moro amora. Na wacho ni nitie kaka mbolea nyalo bedo bandia. Achiel, mbolea nyalo bedo ni en fake kaluwore gi rang'iny. Ondik ni nutrient mane iye gin 10, 25, 10. Koro ok en kite ma jopur osebedo kawacho. Kite gi moko osebedo ni oko mar punda bende kike iye. Mbolea nyalo bedo ni kaka indike, kaka DAP ondik ni 1846.0. To kodhi opime to yud ni ok en 18%. Phosphorus ok chop 46%. Manyiso ni ndhadho mokete iye ni piny, mano bandia. Mbolea nyalo bedo bandia ni en ok en ko ondik ni kilo 50 to kipime to en kilo 45 kata 46. Mani yudo ni en fake nikech en underweight. Mbolea nyalo bedo ni en fake nikech en adulterated. Tiende no war moko to ru kata kuoyo kata owuoyo kata oru sawdust. Mano chal ni gima osebedo katimore. Mago timore nikech structures mag rito mbolea mitero ni jopur samoro onge. Moko nitie mawuok gi dhot makatoki. Kae tidhi itimo ang'owa, obedo adulterated. Koro e kambi no ako ber. To koro kako chopo ne japur otimo ang'owa opogore. Ng'ato dhi ole moro nono. Mogik, jo Kenya jomariek. Ng'ato kawo bag mar kambi moro kaka Yara kata Baraka kata Thabiti. To ng'e ni mbolea ni ikelo e cereal. To dhi okopo bag no molosi. Kae to kawo kidi mar ge. To swade to tuang'o. To nikech jo Kenya bohero gima cheap. To gigik migole dhot makatoki. Girdhi gi oe gi nyiewo. Kae to dhi ofwenyo gi dala nang'o. Karo ting'o ge. Koro magi gin problems manitie. We need to have gikisomo nitie gima wacho ni the integrity of the product and the process. Mama to sebedo ka onge. Nikech iyudo ni kwa mfano samana serikali ne kelo program mar subsidy. Namba achiel, nonego gilandi kembe te magimiyo contract. Ng'ane gi ng'ane mabro kelo. Mondo japur dhi ng'eyo kambi. Chon, ong'e ni product makama mar kambi makama dhi biro. Kae to kembe gi, onego kaw sample mar mbolea magidhi kelo. To gitere deposit mag cereals. Ma japur nyalo dhi ng'iyo ni joka ng'ane dhi kelo machal kama. Joka ng'ane dhi Baraka dhi kelo margi miluongo ni musingi. To musingi ni chal kama. Yara kelo microp mawang' ni chal kama. Jo gine kelo kainok ni chal kama. Koro samo yiero to ng'eyo kit gimo nyiewo. To sani ing'e ni kia gima biro midhi rodhno go kanye mikawo to idhi yawe kisechopo dala kulki yudo ka en gimoro magalagala. Mogik, extension service nyaka sani ni chak tiyo motegno mondo gipuonj jopur. County governments onengo invest or allocate resources ne county ne extension officers. Gibi kate kembe ma private omigi tiegruok manyien. Gicha giwuog oko gichop ir jopur gipuonj gi pur manyasani. Koro mago gin gik mako chenro mako keti. Tiyudo ni incidents mag mbolea miwacho ni fake nyalo bedo matin. Aneno bende kiwuotho maber, na eno kiting'o mgo kuom kit mbolea